mar Nyakaramogi ni Rio Makare, wan bende waikore gi weche manyien mag migago e thuoloni, ka mokwongo wakelo ni mago ma wamiyo pek. Jo-Kenya modak machiegni kod yawo 178 onyis mondo dar kaluwore ni thoth yawgo opong' kendo keto ngima oganda kama ng'awo. Sirikal onyiso jopuonj kod jonyuol mondo kaw ting' mar neno ni jopuonjre obedo garita makare e kinde ni makoth thoth motelo ne yepo ma skul juma manyien. I, Charles Mreu Kahariri, Chief of Kenya Defence Forces, do swear in the name of the Almighty God. Jatend jolweny manyien Charles Kahariri ochamo muma mar apisi kawuono e kar jot ma jatend piny Kenya, Nairobi. Nyakaramogi inyalo tudori kodwa e yor ote machok kioronwa ote motudore gi weche manyien gi e laini mar ote machok ma en 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Oganda modak machiegni kod yewni 178 e pacho ka koro nyisi mondo dar kaluwore ni yewnigo osepong' kendo chako olo gino maketo ngima oganda kama ng'awo. E oboke ne ute mag fwambo odhiambo manyoro, sirkal ogolo listi mag yewnigo mantiere kauntis 33 ma pacho ka ma kidek ywero oganda kaluwore ni thothgi osepong'. E kaunti ma Nairobi, yawo mopong' kendo momuoch nyalo kelo midhiero ne jopiny magin kaachiel gi mago moting'o kar kunyo kuoyo ma Kwa Kirima, Njiru, Angeria mayudore ka dak ma Njiru, ka kar dak ma Embakasi, kar kunyo mojwang' moro bende oketi e Nyong'ong'. Kar dak ma Westlands yawo ma Kangemi bende yangore ni opong', kaka Sarani bende nitiere moko mopong' kendo nyalo kelo masira ne jopiny poni giolo. Giting'o Windsor Michuki Dam, Michuki Farm, Ngumba Dam, Makwe Dam, Kigwad Farm Dam. E kar dak ma Lang'ata oting'o Nairobi Dam, ICD Shallow Dam, Autoport Dam to kar kunyo moro ma pi achia osechako wuokie piny kendo nyoso lowo. E kaunti ma Migori, yawo mathoth gi nitiere Nyatike South oting'o Mili Dam, Konyango Dam, Banda Dam, Lower Tito Dam, Kosinde Dam, machielo ni Rongo, mano en Kodero kaachiel gi Kebarisia mayudore Kuria East. E kaunti ma Homa Bay yangore ni thoth yewni moketi e Nyong'ong' kendo kwa jodak makuro mondo dar yudore Rachuonyo North kamoting'o Block 1, Kapana, Nyamburo, Oboro, Nyangaji kod yawo Mayongo mayudore Suba South. Sirikal oketo thenge kuonde jot madundo maromo 115 ne jopiny moulo dar e miechgi e kauntis 19 ma pacho ka. Kembego ma nyaka sani gin kuonde dak ne jopiny maromo 27,000. Sirikal bende ochwalo kony mopogore opogore ne anyuola ma ohula odaro kaka chiemo mag ochele kod oganda maromo kilo 336 e kauntis kaka Busia, Kisumu, Machakos, Nairobi, Nakuru gi Murang'a. Kaluwore gi sirikal, chiemo kod mwandu mamoko manyalo konyo ji ma midhierono yudo pod dwarore e kauntis buora koting'o Garissa, Kiambu, Migori, Narok, Kajiado, West Pokot, Nyeri, Siaya, Nyandarua, Kirinyaga gi Tana River. Yangore ni kuonde mathoth makoth osedokie piny, chenro mag gedo dhi chakore e giko dirani. Gin mago mayudore nyandwat mar Kenya kaka Isiolo, Wajir, Mandera, Garissa to gi mamoko kaka Taita Taveta, Kitui gi Tana River. Chenrogo dhi ting'o gedo mag sikunde, apeini, lai mag pi e kinde mamoko. Jopiny maromo 196 oseyangi noyudo midhiero mar ohula e piny Kenya ka ji 210 osewito ngimagi. Ji mamoko 125 oseyudo hinyruok kaluwore gi midhiero moulo kelo ka nyaka sani sirikal yango ni jopiny maromo 90 pod olal Meru kendo
kendo pok oyangi ni gin kama nade. Anyuola maromo 33,100 bende osedar kaluwore kod oula moting'o ji 165,500 e skunde maromo 1,967 bende oseyudo lal kaluwore gi kethruok mag mwandugi. E weche mamoko en ni dhung'ruok mar nyamburko pod neno e apaya maduong' ma Nakuru kochomo boma ma Eldoret bang' apayano lor gie Katimboroa bang' pi oula ketho apayano. Jodak makono oseyo jous nyinyo mag chumbe kaka magitudo kod kuo mag chumbe mane ogeng'o ginga motarono. Gie sani gache tiyo kod yo machielo e gwengego eko ma bende osechako kethore kaluwore gi pek mag nyamburko kod koth ma pod medo chwe e alworano. Hii culvert ilikuwa imefungika, ilikuwa imeziba. Sasa kwa sababu ya wingi wa maji, yale maji wakati ililowesha pale ikafungua, sababu ya unyevu ikafungua na ikaweza kubomoa na ikabeba hiyo mchanga na maji ikaenda. Mvua imeanza ikinyesha hadi sasa ikaweza kubomoa hiyo karavati. Na tukawa na mshangao mkubwa na hata sisi wenyewe tuko na wasiwasi. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu hakuna gari yoyote ambayo imeweza kupata accident mahali hapo. Ile kitu kinaweza fanyika ni serikali ikuje na engineering waweze kuunda hiyo karavati ili barabara iweze kufunguka. Na hii barabara imekatika pale juu ya karavati, kuna karavati imevunjika hapo hivyo. Sasa tunaomba serikali inaweza harakisha ikuje itutengeneze juu magari zimefungikana pale, zimekuwa na jam pale. Sasa maendeleo iko pore hapa hivi. Jamadal Charles Kahariri ochamo muma kaka osumba manyien ma jolweny mapachoka e nyasi manobagie kar yot ma jatend piny e boma ma Nairobi. Koloso e wach makamano e nyasi no, jatend piny William Ruto owacho ni jolweny mapachoka nigi historia matiyo ne piny Kenya yo makare kod nyadhi. Okwayo Jamadar Kahariri kaka jatend jolweny mondo mi otel ne jolweny maber kojiwogi mondo mi gimed chiwore ne tiyo ne piny Kenya e yo maber kendo tieko giteko gi bidhruok kendo neno ni arita kwe mapachoka odhi e yo makare. I, Charles Mreu Kahariri, Chief of the Kenya Defense Forces, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, that I will obey, preserve, protect and defend this Constitution of Kenya and all laws of the Republic. I, Fatma Gaiti Ahmed, Commander of the Kenya Air Force, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces. That I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. That I will diligently serve the people. We're going to have a conversation on how KDF is going to lead the other security agencies in managing the serious environmental and climate change situation that we face as a country at this moment. Congratulations, my very best wishes. You have our support and you have our prayers. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo koro dwaro ni jokenya obed motang' e kinde ni makoth medo chwe
mar geng'o masiche manyalo yudogi. Kanolose boma ma Bungoma bang' romo kod komiti matimo ikruok mag nyasi mar Madaraka, Omolo nokwayo apisa mag obila, jopuonj kod jo-Kenya mondo obed akicha e kinde koth ka sirikal pod dhi nyime kod keto okenge mag neno ni ngima odok e yo makare. Kotenore kod ikruok ne nyasi mar Madaraka mibiro bagi e kaunti ma Bungoma, Omolo noyango ni ikruok dhi nyime e yo makare ka iloso gigo mibiro tiyo godo. I just want to appeal to our locals that we still have opportunities to come out to support the remaining works, especially our youth. Please let's come out because we still need more labor at the stadium, both Masinde Muliro Stadium and Matulo, where we need to conclude certain works. We've had an assessment of the different venues. We started at Matulo Airstrip, and then we moved to the stadium, and finally to the county commissioner's residence that would host the garden party after the celebrations. And we are satisfied with the level of preparations that has gone in making sure that all those facilities are ready. We still have some work to do between now and then with a fast and hard stop on the 15th of this month. Our colleagues from the military will be beginning their preparations or the parade formations on 6th, which is Monday, and they will be operating from Nzoia Sugar Company premises. Jatend migepe Musalia Mudavadi koro dwaro noketo okenge mapiyo e tiyo kamoro achiel matieko ywaruok kod kedo gi onge matije ne rowere pinje mag Afrika. Mudavadi yango pek mag demokrasia mar rowere pinje Afrika kale koketo maino e ber matiyo kamoro achiel ne keto mwandu maloso tije ne rowere. Mudavadi ne lose romo manokelo kanyakla jotend migepe pinje ma oko mong'ere kaka Nordic African e boma ma Copenhagen e piny Denmark. Africa is going to be generating 4 million young unemployed people per month for the next decade into the job market. 4 million young people. We are a young continent. Therefore, we must focus on job creation. We must focus on digitalization because these are young. It's a young population. We must give them, captivate them, but also then make them that very productive team. We have a long and a strong tradition for working together in international settings. And I think we should continue this cooperation. World Organization must reflect the world of today, not as it once was. Therefore, the Chair's summary emphasizes the need for fundamental reforms of the UN Security Council and the international financial architecture. It calls for a strengthened access to development and climate finance. And I hope all of you who are present here today will support the very strong message to be sent from us to the Summit of the Future. Riwruok ma joma mine pachoka maendeleo ya wanawake opwoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom medo lemo Fatma Gaiti kaka komanda mar jolweny mar kor lwasi mokwongo mamiyo. Giwacho ni okang'no nyiso ni piny Kenya osego okang' neno ni mine yudo lemo mamalo e telo ma pachoka. Jakom mar riwruogno Rahab Muiu kata kamano okwayo joma mine moyudo lemogo mondo ti kodgi e bero ngima jopiny. We thank the President most sincerely for finding his fit to give us Mama Fatma Gaiti Ahmed as the first woman commander in the Kenya Air Force. Thank you, sir. And to our sister, General, Major General, congratulations. And may you walk that journey with grace. And we thank the current president because he's given us, I think, 6 cabinet and advisors. They're about 10. And we have like 15 PSS. So the number has been increasing progressively. And therefore, when then we get to that level of a commander in one of our forces, we have the Army, we have the Navy, and we have the Air Force. Surely
it is such a milestone for the women of Kenya. It is a big thing, and we are grateful to Mama Gaiti, Major General, and it is nice to just see a woman just salute there at that level. Jokanyo e sekta mar pur ndawa obago twak mar galamoro gi piny ka gisumore pare wi ber kod rach mar tiyo gi ndawa, midhiero mokelo e ngima ng'at matiyo kode kod kaka inyalo ket kod math mar ndawa e pacho ka. Romo ma kamano nonyuolo paro mopogore opogore ka nitie jogo mane siro thoro mar wach manomiyo bag romo ma kamano ka moko kuomgi to nokwede okang' mamalo. E twak margi kod ute mag fwambo duol achiel ne gikwayo migawo mar thieth mondo okuong otimie nonro malong'o kapok gikawo okang' moro amora mar tieko math ndawa e pacho ka. Giyango ni nitiere jogo ma pith ndawa en e yorgi mar yuto, ka koro sirikal kik kal chik moro amora machungo wach ndawa e pacho ka winjruok pok obedo makare e kindgi kod jokanyo duto. Ana jamath ndawa to aparo ni sirikal dobedo gi paro maber kuom jok matimo ohala, nikech nyithiwa mang'eny ponde ndawa kadhi njaga kichimadhe ka ji oluor ka ji pondo, to koro kaka osekete sani ni koro mondo mi owe madho ndawa to ndawa gimonego bed obedo go free, waneno ka wanwa duto wadhi dok e njaga to dhi keto sirikal gi tich matek kodwa wananchi. So sirikal okreta thuolo gi jok matimo business mag ndawa ging'e ni to ang'o marach momiyo ok dwa ni mondo ndawa usi, ama ka en winjruok matut gibede mesa mondo giwach kaka ginyalo winjore mondo mi ohala dhi mbele kaunti marwa. Wafocus e wach ndawa to nyithindwa sani odonje njaga, meaning ni pichni moket ne pichni mag ndawa gi miyo nyithindwa luor, koro gidhi kuma pichni onge, momiyo koro njaga kuom nyithindo matiso omedore ahinya. Akwayo sirikal ni gibianegi another alternative moro maber manyalo konyo both parties, okony nyithindo kaachiel okony gi jogo bende mauso ndawa. In this country needs to calm down, and it will only calm down if we recognize that smokers smoke cigarettes because of the nicotine, and if we are able to give these smokers an alternative in form of therapies, they will definitely be able to quit the habit of smoking, so that we save them from the eventuality of death. And that's, at the same time, we need to protect our youth. Nonro yango ni thoth nyithindo manyiri e kaunti ma Siaya thoro weyo dhi nyime gi somo bang' mako iye moiw. Gino mamiyo riwruok ma ok mar piny owacho midendo ni Forum for African Women Educationalists FAWE komakore kod 10 kaunti ma Siaya kod josilwedo mamoko ochako chenro mar tiegruok e wi yore mag duoko nyithindo makamagi e skunde mondo mi gichwal somgi kata bang' nyuol mar neno ni giyudo thuolo maromre gi jowetegi kendo chopo lekgi. Magi biro e seche ma kwan nyithindo manyiri mamako iye mohiu e kaunti ma Siaya ochung' e atamalo 21 ka jogo magamo kute mag ayaki manyien kata new HIV infection ni atamalo 15. The basic essence of this project is to reduce the incidence of teenage pregnancy and child marriage in Siaya County. But again, today we are focusing on re-entry of teen mothers back to school. We find that there is a gap whereby those young girls who drop out of school because of teenage pregnancy are not given a second chance to go back to school and to achieve their goals. So we are here to, as multi-stakeholders in Siaya County, to see how we can bring our synergies together, discuss how we can come up with strategies that will enable teenage mothers who dropped out of school to be re-entered back to school, and also how they will be retained and transit to the next level of the academic life. No, winjo ka iwache forum moro ni wasedhi piny, to kwasedhi piny ma significant ahinya. Pod Homabay gini pod oyombowa, but aneno ni onego bed ni wa reduce number no moloyo kanyo.
To an gima nawacho kawuono kane wayawo meeting en kata obed mana nyathi achiel momako ich. Mano nyathi achiel too many. Koro kwanyalo chopo a situation ma wan kata gi zero each ema nyalo konyowa. Koro wan realistic ni ok wanyal tieko gino kawuono, but wan watemo kaka county government ang'o wanyalo timo mondo waduoke piny e namba moro moloyo ni wan e calendar mar the first 3 kuom hije ma Nyakora mogi yena monda ka yweyo mokwongo e cheno mar migago to kapok adhi e yweyo magi moko kuom ote moseorona 3:600 Awiko Wuoda Sembo Ndwara wacho ni Ramogi neno maler waneno Ramogi TV agomos ni joma Pio Sedaro ma walamo nigi Nyasaye timo mos mano Pastor Mondi Otiche mar Gemo Nyinyore. Mark Obama kawuok Siaya wacho ni Ramogi neno maler ahinya but bar Kogonga School. Kaeto Brian Pinky wacho ni watching live from Sibuoche Kanyamkago Ramogi TV ler mokalo. Ramogi TV ler neno konuore kanyo. An Daddy Wuoda Samson kawuok Gembar Kalare awinjo makare gimino da Jacinta Awuor Jacinta Auma yawuoro kaka ula tero jo Kenya. Sirikal timo maber kuom gero kuonde ma ji ma pio ula odaro nyalo konyore. Davis Okoth mar Kopany. Kaeto ote machielo en mar Engineer Onono Jayala wacho na neno ukantiere Siaya County. Nyakwara mogi mae nyakwar Ojina Ochuka Derrick Ochieng kawuok Chemelil wacho ni owuoro kama Kenya ochomo nikech midhiero ok rum e Kenya dwaro lamo. Wacho ni owinjo wa gi nyamin gi Dorothy. Kaeto machielo en Steven Ochieng kawuok Sibuoche Kanyamkago wacho ni Ramogi ler. Aneno kanyo ka ji onuore anuoya jogo manoseoro ote ma pod omedo nuoyo. Kaeto ma D Chungs wacho ni penjna ni ID mane wa apply e school last year lela pok wayudo. Paro ni maybe kunyalo penjo kata school kanyo ginyalo nyiso opposition nikech nitie kaka skunde ne tudore gi jogo maloso ID nikech kata kuwa penjo ka gidhi yudi kanye ka giduoki. Milton Robert Kiboye kaya Suba wacho ni entie Nyamadede pole sana ne joma oseyudo masira mar koth. Kaeto machielo Engineer Onono Jayala wacho no neno wa maler. Nyakora mogi na monda ka yweyo mokwongo mak mana ni kik idhi mabor aduogo bang' thuolo machok. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Thabki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Demu yako amekamdate na mabeshte zake na haukumejipanga. Chukua loan Zenka ikusort. Zenka, smart loans for smart people. Chonga gilo, emo miacha no kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miacha no kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Dial *487 *3# to get this song. Bingeni kakunu kaka mama wachunye rach. Utapata vitakali. Okjo gowi, jagowi. And weche go adonje na. Keep believe in yourself. Your pain will believe in you. Eni uchalga nade uni ajo mamonia. Amo mi nyisa gimoro to ketin. Pres ja siasa kidwa chamo nyaki bed humble. El mane pesa moni kuonge pesa le wuoguru oko yawa. Koro tayudi kabisa. Ngine okaero gani monda wang'ui. Ai onge ke mwaluoro bwana ochiel chunye no waketie pile wacha.
Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Miyo makwedo paro ma okare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abuwacho nu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke usiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Ninja the entertainer. Nungai DJ Smollett le principal de la rumba. Kekono mga jwango wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro mar tiedero. Chakra safaga chia nyaka saa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motigo. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Nakwara mugajwang kumotigo madilo system, kumotigo za ikona galanga, kumotigo Joski Kiambukuta. Kaso kwangeso wangisi nango. See you there. Una aventure ngobo Chris. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main kuto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni kendo riwruok makedo gi masiche mabiro apoya e gwenge mag Itumba, Udhiru manyo yo ma ginyalo baro godo pi oula mawuok e udi ma jopiny
odakie e gwengego. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi owacho ni riwruogno omiyo wegodno ma sienyore e gwenge ma Kiambu notice mondo familia 50 modak e odno mondo dar tok ka odno nyiso ranyisi mag sienyruok kod lwar piny. Tim makedo gi masiche mabiro apoya e kaunti ma Kiambu sani koro konyo jogo moyudo midhiero mar pi oula ka bende gitemo mar golo ohinga kod kunyo mag bugo kama pi oula kale kinde ka kinde. Tumekubaliana, hata mimi nimeangalia na tukaona ya kwamba ili jengo la pande hii upande wangu wa kushoto liko na hitilafu, kwa vile ukiangalia kwenye zile pillars zake zote mingi zimeanza kuingia ndani ya mchanga na kunaonekana cracks kulingana na mahali imeshikana na hiyo nyumba ingine na hii. Na kwa vile sasa naye Mungu ametupatia maisha hii, na hii maisha haikuangi na rihaso ama namna gani jameni, na hainanga kubahatisha, na hii huwezi kwenda mahali kwa supermarket useme hii imezeeka ama hii imechukuliwa nataka mpya. Sasa kujihadhari ndio kitu ya muhimu. Wananchi wetu tukubaliane ya kwamba kutoka hapa sasa kwenda mbele hili jengo mpaka tupate ripoti na suluhisho ambalo litakuwa la kutuambia hii ndio mwelekeo kwa sasa hivi. Maagizo ni kwamba kila mtu yeyote ambaye amekuwa naishi hapa kwenye hili jengo anafaa ahame mara moja. Migao mar somo ochiwo milome ka gichiwo ritruok makare e kinde mibiro yawo sikunde juma manyien. E oboke ne ute mag fwambo, jatend migao mar somo Ezekiel Machogu olero ni midhiero mar oula okelo lal mathoth ne sikunde kod mwandu mamoko mag somo. Jonyuol koro ijiwo mondo obed akicha e kinde ma gitero nyithinde skul. E somo, ka moko kuom sikunde nyalo yudo rochruok kaluwore kod migao mar somo, ka sikunde ma kamago ok bi dhi nyime kod chenro mag somo kaka pile nyaka pi dog piny e kuondego. E ote bende, migao no ero mar somo okwayo jotend weche mag somo mondo ne kaka sikunde moyudo midhiero mar oula nyalo konyore kod mwandu mag somo mantiere sikunde man machiegni kodgi. Jotend sikunde onyisi bende mondo okaw nonro mar jopuonjre mabiro rem chopo e skul kaluwore gi midhiero mar koth manyalo bedo ni okelo keto ngimagi kama ok owinjore. Sikundego igeno ni biro yawo chieng' wuok tich ma juma manyien. Mana kamano, ka wadhi nyime kendo, wadhi e chenro mar In Kanye. E chenro mar Gin Kanye, kawuono, jofwambo marwa miwa sigana mar anyuola mosenindo jaduong' Akechieng' to kod familia mare. En ang'o madier ng'eyo e wi Akechieng'? Gin Kanye en chenro milosonwa kod Walter Nyambaga. Elisha Akechieng'. Uhuru Kenyatta, Unonunua TV, Raila Wanyama TV ni wayango, Aya TV aye, Aya TV aye, TV aye, awaro Uhuru. En jal mane ni kod oteku mar loso, kendo ka omako chudi to pap wuok awinje. Mondo wayud sigana malong'o, wanie wuoth nyaka Kanyamwa e kar chung' od bura Mandhiwa. Wadonjo kendo min ode miyo warwak kapok mbako chakore. E higa mar 1939 tarik 12 e dwe mar 10, Akechieng' nonyuol kendo chako sombe. Ochako gi Langi kaeto odhi otieko gi Mori. Min ode konowa kwan mag nyiekene. Anyaro Yoma Kukiri modak Thurka, an jaode mar adek
Dhako maduong' ne nyar Karachuonyo Kanyaluo, mar ariyo ne nyar Kanyada, koro an mar adek, mar ang'wen ne nyar Sindo, mar abich ne nyia Pondo okawo nyiri ariyo, koro en gi mon auchiel. Anyar Didi Musnyogweno aa Kakisengre Sindo, kamoro ni Kalutheran kata Rukongo. Koro kana biro ka odiochieng' ma mara an nayudora gi jaduong' Nairobi. Era ne chalo kodu nade kaka monde mantiere kaendi samoro obiro gi mit bilie moro kowuok ka siasa? Mit bilie ni kobiro godo to keto od Mikai Mama Roda, koseketo to luongowa wate to wabedo piny to konwa ni nyawoyo mapogi mano ng'ama oyiero pog chiemo ni, koro waketo koro ng'ato ka ng'ato kawo mare. Elizabeth leronwa kita Kechieng' kod nyithinde katodoko nini en jasiasa kamano. Siasa mare gi sikul jaduong' ne kech kendo dwa ni nyithinde gi odhi skul. Mane nyithinde gi nok nyal bedo piny, kachako gi wuoyi maduong' Sablon Tambi manosenindo nodhi skul mosomo Kanyawanga. Mar ariyo Tom osomo Homa Bay. Mar adek Owigo bende osomo Kangeso. Babu ne ng'ama jahera kendo kaka nogo siasa, dho ni wato wayudo ka koro oseduoke active politics, ji ne manyo mana rieko kuome. Warango kaka Kechieng' nodonje siasa. An aneno jaduong' koloyo kobedo kansela. Ne piny lich mane mon donje rangach ka moko lonyora alonya, ka giting'o kepini kod odheru, to ng'wech nok bi dala ka mokwongo. Ng'wech ne kwongo ringo ka dhi Langi Primary School, ka gidhi Omogoda Java ka gibiro. E seche gogo jaduong' ne pok ochopo ka. En ne pod, ndalo mane en jatelo nokwan kura Ndhiwa, ne kwano kura Homa Bay. Ka nodonjo ka saa 4 to nokwongo rawe hekalu Langi Central kucho, ema kae to bang'e noduogo chako mare mabathe kaeni. Koro nokwongo dhi ogone Nyasaye erokamano, kuku biro koguyo ni Jowi donge ng'ong'o goyi piny, toke no to ng'ama ogo piny ne mineno ka gichiemo godo. Wabende ne wa feel protected, nikech king'e ni un gi ng'ama simba mabe rado gi ji e pap kanyo mang' nyaggi maeto ok onyage, to ung'eyo ni kata ka un e dala to un jomotegno, kendo bende ne ok ochayo ji. Wayudo ni ndalogo piny koro noseloko, ma ji noseduoge ODM. Ka nosechako ODM 2007 nodonje ODM mobedo a staunch member of ODM, motiyo ne ODM matek kabisa. Wayudo picha mare kaka jakanu Mundiek e kinde no. Konyuola ma wang' neno, ayudo ka jaduong' en jakanu ma KANU asili, kendo ne gin gi President Moi. By that time jaduong' Elisa Kechieng' ma en wuonwa ne konyore gi Esakea Oyugi Ogango ma en former PS, to kendo ne en osiep Jerry mane en kansela, to ne en osiep Owigo Lang manobedo mijumbe manyatike. KANU noyiere kaka one of the disciplinary committee magitiyo gi Okike Amayo, ka en strong supporter mar Daniel Arap Moi. Wachore ni Kechieng' ne kod teko e komiti machiwo kum ne jogo modhi ataro kod dwaro mar chama, kendo e kinde moro ne odunyo loch ni kum jakanu moro ni Profesa Ouma Muga. The first thing manotimo chieng' manohinye ng'ato makata abe nodonjona en chieng' mano discipline Profesa Ouma Muga. Kane gibedo gi rally Rodi, kanye mane giyale Ouma Muga, Ouma Muga noriembe sirikal manodhi nyaka Uganda. To gima kendo fani ni chieng' ma ike Ouma Muga, chieng' no be ma jaduong' othoe. To Ouma Muga ne gima notimore ni noko ketho osiepe kindgi, ne giduog giherore nikech en bende ema nogamo ne Ouma Muga nyar Kanyamwa, matiende ne Ouma Muga ne ore. Ko ne giherore, ere ni kane girado e paw siasa, ting'e ni paw siasa ng'ato ka ng'ato dwaro obed matek. Wachore no jaloso kod oteku, kendo wechene ne mulo chuny oganda. En gi uma malach, yani en ng'ama kata ka wuoyo, ne en gi weche mag rieko machiwo puonj. To kendo yo manowacho gigo, iyudo ka nitiere kaka gimako oganda. Akech wachore ni ne kech kod jotelo mag libamba mane temo lwandho migingo. Duong' ka nowinjo ni dwa kawo migingo,
nosiko lando kendo luongo ji ni biuru oseiko yedhe 10 kata 100 koro wako ji mondo ji oidhi mondo gidhi gikaw migingo kendo notimo mano maber kanyo odichieng' kodichieng' mondo ji obi koro ji ne dhi kanyo to ng'iye kaka wuoyo gi kaka otimo nyaka jatelo ma Tanzania openjo ni to ng'at miluongo na Kech ni en ng'ama nade to nodwoke ni dhi penj Meru kasto ng'ano noluore duogo weye. Elizabeth kwano na moko kuom dongruoge moluongo nyinga Kechieng no tugo ga Charity of Kenya mani tugo ni mano kelo nwa siling 400,000 mogero Langi Primary School maji be nong'ur niere gimomiyo ogero mana Langi nowinjo oger skunde te man Kulugi to pesa no ne tin nok nyalre. Mar ariyo nokelo Ginga Odinga Jaramogi moyawnwa Polytechnic mantie kan. Mar adek ene motemo matek ma skul ma secondary ni obet Langi ka nikech chakre Langi ne chakre onge nyathini mochako somo e skul moro oko nyithindo somo Langi ka te nyaka mapod nitie mapod somo. Langi secondary nyinge nitie, Langi Polytechnic nyinge nitiere, skul moro nitiere Ikadem na Genga nyinge nitiere. Dala Kechieng ne pong kod welo kendo monde wacho ni ma ne en ting' mane gikaw mayot. Ne en gi welo sawa sawa kata onge kata entie chuni ni biro tedo. Koro kopo ni nyise ni jaduong' jok mine ni kelo kagi ne kuodhi kama jogi ok dwari to nyisi ni jasigu ne watna mane ng'ama winji yer moloyo an mage jok mahero mok dwarago. Kuom osiepene jatend piny machon Daniel Arap Moi ne osiepne Mangita Gidel gino mane omiyo thuolo mar rado kod Malkia Elizabeth to kod ruodhi mamoko. Okono ni kinde moro majoni ne nyono jodak makanyamwe kar chung od bura Mandhiwa kimanyo bunde moro mane ogwenyore kendo kanye mana Kechieng ne obale kod DC ewi roth mane rodho godo jopiny e kinde no. Sama ne bunde nolal Kubodu makoro kel Yesu maonge ninde udi ka e gweng' ka en manokore DC ma Homa Bay ne igo jowa gi kayem jogi kia kata bunde we jogo ninde bunde no manyur kuom jogu mong'e tiyo kode ma kamoro ni kode kanye kama Yesu nowejo Kanyamwa omiyo jo Kanyamwa pod para Kech kendo kata kano dako Homa Bay ne yudo ni kanyo ne giyudo kama girawe. Miane picha mar kaka chali imanyo bunde kae. Piny ne ger chuo nok ninde udi kendo mine ne punda ji no luor kabisa maonge ng'ama nodak mano story ma jo Kanyamwa ong'eyo jo Kanyamwa madongo masani matindo gi manyalo kia to en mnochungo wachno en mnochungo ke jaduong' ne gi were moro ma koloso ka wuoyo dichiel tiwinja ka piny okwe kendo waduoko ayuda sano ma kata mane nyalo paro ka olor TV en mano ywak no Uhuru Kenyatta yawno TV yae TV ni wach manade dongo no yawe Uhuru Kenyatta olor TV Raila wanyma TV ni wayago ayae TV ayae. Ega mar 2015 Akechieng nomboro ywak ne Uhuru Kenyatta ka jatend migawo mar tudruok Fred Okengo Matiang'i noloro TV mag analog ka ji dhi e yore manyasani mag digital. Akech wacho ni nohero wer kendo ne nyong'e ahinya. Nohero wer moro mamit niya nitie piny moro maber chutho Ruoth Nyasachwa oritwa kanyo olosonwa kadak e polo wan namor nyaka chieng' wan amor kwatundo e polo wan amor nyaka chieng' wan amor kwatundo e polo. Mano Magunge choir master kendo kata kane ji oromo kata kama koro kowe ng'ato en emo conduct werno pastor okoni pastor korka werni to koro wena to kendo nyalo yudo ni joma nodhi kanyo bedo mamor ni nitie piny moro maber e polo koro mano dong nobedo jayalo. Jakora Mgajwang' ka pine nitie kato batise machomo tir kapok odeko. Watieko siganda Kechieng' ka chieng' bende donje ode nyakwa Ramogi. Erokamano kuom bedo kode chenro ni chakruok ne nyaka giko mare
ka jata chenro ne en Walter Wood Koweru, thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Wadhi nyime. Ogai mar Azimio Raila Odinga oromo gi jambetre ma piny Amerika e pacho ka Meg Whitman. Ne giromo e dalane mantiere kare ne buore Nairobi. Gilose wi chal mar oula ma pacho ka gi kaka ginyalo reso joma olose kelo negi midhiero. Keto mwandu mar piny Amerika e pacho ka kaachiel kod lek mare mar bedo jakom mar AUC. Gavana ma Busia Paul Otuoma oseo sirkal mamalo ewi masiche mag oula mokwako kar dak ma Budalangi bang' rem keto e timo kenge manoket kod jotim nonro ewi geng'o oula no. Omedo ni sirkal onego tim tije e yorno makare ka ok en gima kare neno ka jatend piny Kenya dhi e rombe mag twak ewi chal mar kor lwasi ka piny Kenya to lokruok ma kamano pod onge. Kanoloso e kinde ma pogo chiemo ne jodak ma Budalangi, Otuoma nowacho ni okang' mar tieko oula ma Budalangi en kunyo yawo ka riwruok mar Red Cross koro dwaro jokony mondo mi gikuny yewnigo. At the moment, the people we have in the across the camp plus integrated, we have around 1,000, close to 1,747 that we are responding to at the moment. But of course, this is an active response, so we see community getting displaced almost every time. So it's an active response, and we anticipate the number is likely to be bigger. So we are calling upon other collaborators, partners, other humanitarian partners to really come on board to support the community needs, because it's the community really need our intervention. Sisi ndio tunaadhirika sana, lakini rasilimali ikikuja ya kujaribu kuona kwamba tutasaidia Wakenya namna gani na haswa watu wa Budalangi, hatujaona chochote. And we can't solve these problems on our own. Hatuwezi kuwa tunaongea mambo ya climate change na pesa inakuja mingi katika nchi hii ya mambo ya climate change, lakini vile hii pesa inapangwa, sio pesa inaenda mashinani kusaidia watu. Weche mamoko bende en ni kambi mar Shabiki.com ne ochiwo kony mopogore opogore ne jogo manoyudo masira mar ohula. Wang'iyane kaka chenro no dhi mbele. E kinde ma pod koth chwe kendo medo kelo lal ne oganda, Shabiki.com komakore kod kambi mar Power Tank nokawo okang' mar konyo jopiny e yor kano pi kaka achiel kuom yor bedo gi ikruok ne kinde mag oro. Tengni maromo 80 ne ochiw ayanga kod director mar Shabiki Freda Fune, jatatije mar Power Tank Raju Patel kod jakom mar BCLB Jen Kamawe kar dak ma Mlolongo mabiro konyo sikunde mayudore kaunti 17 e pacho kae. Kalore gi director mar Shabiki Freda Fune, en gima kare mondo ji duto yud pi maler kendo kang' makama no yango ni biro keto ngima makare ne ji manie alwora no to moloyo ne nyaka nyithi sikul. Clean and safe drinking water is a fundamental right that every child should have access to, and we believe that it is crucial for us to support communities that we do business in. We are not only ensuring that students have access to clean drinking water, but also encouraging a healthier and more productive learning environment. We understand the importance of giving back to community, and this initiative aligns with our values of making a positive impact beyond just our business. Jatatije mar Power Tank Raju Patel kod jakom mar BCLB Jen Kamau bende korgi owacho ni gin gi yie ni okang' ma kamae ema piny Kenya dwaro e kinde gi ma koth medo kelo oula mager manyaka sani osekawo ngima ji kod chiaye modhuro. Bende gipuoyo Shabiki.com magiwacho ni osegolo ranyisi makare mar konyo oganda ka gisingo chung' kodgi. Power Tank is very proud to be partnering with you
for this noble cause. At a time when our country is facing unprecedented heavy rains that we have seen cause a lot of destruction, we send a message of hope to all those who have been affected, and our hearts go out to them. It is good for us to look at the positive side of these rains, and the partnership, and this partnership epitomizes it. Shabiki.com has continuously showed a commitment to positively impacting the areas in which they operate, specifically in the Kenya jurisdiction. And today we gather to recognize and celebrate their most recent corporate social responsibility initiative, which involves the donation of 10,000 liters water tanks to over 17 counties. The tanks that will be distributed today will support quite a number of communities who are suffering today, and we're encouraging what is happening today will encourage even what the government has been promoting. This is water harvesting, especially now when we have these rains. And we'll call upon all other operators who have initiative like this, and the chair will be telling you that we are ready every time when we are called to witness and to participate in any positive contribution towards the society. Okangni jopiny nopuoyo kagiwacho ni gisebedo ka gichando nene yudo pi maler kinde ma koth onge, kendo kano pi e tangi biro konyogi. Shabiki.com pod nigi geno mar timo chenro mag konyo oganda kata CSR mabiro chopo ne counties duto ma pacho ka. Diana Ulonde, Ramogi TV. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Gas na token zimeisha na hauna do. Relax. Chukua loan Zenka. Iko sort. Zenka, smart loans for smart people. Win